on the basis of the first 11, no one your representation of Kenya, Notre Dame, onge. Tingeni cabinet, ome President Tuolo, no nyalo yero nyaka dhano 22. Kendo nuwinjo kowacho ni odhikelo broad-based cabinet. Matiende nitiere sectors mamoko mabende podogo gombaka, ahinya kaka winjo kaka Roli wacho ni Azimio bende olap gindong mondo migi gidonje e sirkal. Koro nyalo bedo ni 11 mamoko go owene jo Azimio mondo gijazgo kuonde ma giparo ni biro kelo that representation ma the face of Kenya. But that aside, awinjo ka Mheshimiwa wacho kanyo ni ang'o momiyo ji ringo dhi wach cabinet kapok ging'iyo gik mane ojende laro. Ing'eyo ni gik ma vijana dwaro ka gin gik ma kidwa losi to institutions nyaka be in place. Kata kidwa ket policy madwa ng'iyo joblessness manie Kenya ka nyaka ang bedie gi cabinet paper. Cabinet no ng'iyo gi the cabinet and not one person, and not the president. Mane omiyo wami President Tuolo mondo o constitute cabinet mondo sirkal bed complete. Wabed ni wan gi legislature mantiere already makidwaro ni mondo lok pend chik mora mora to gintiere kendo sani amor ni bunge maduong' ma National Assembly ose I recess kendo koro gibiro chako twak weche machando jo Kenya. Kaeto mar ariyo judiciary onego bed in place mabende sani gintie. Kaeto government, executive onego bed nitie. Executive bedo kotelne gi jomiluongo ni the cabinet. Cabinet no emiloso sani. Omiyo wawach okikwa ring kwa wacho ni cabinet kiklo sani wakwongo wawach weche matimoregi. Weche matimoregi biro dwaro seche miwachogi to gik moko chope e meza mar cabinet mondo gilos wechego kaluwore gi pend chik mar Kenya. Koro miyo adwa kwayo ogandawa ni mondo wamiuru President Tuolo mwawacho ni cabinet manokwongo chande ok wadwar, wamiye thuolo mondo constitute cabinet. Osetimo the first 11, the second 11 pod waparo kaluwore gi weche mowacho ni ogo mbaka gi other sectors of the society, of the country, of the nation. To kang'adi matin kopiyo. Kang'adi matin kopiyo wacho ni cabinet mokwongo cha jopiny no wacho nok dwa. Kata kamano aneno ji 6 mane nitiere cabinet ma jopiny ok ne dwano kodwok gi kendo. Mano nyiso nang'o? Nyalo bedo ni ji 6 go nochuna ni nyaka yier gi kendo mar mondo moko kuom gi owil mana migepe makoro gitele. Nyalo bedo ni e kinde mokalo migepe mane gitele mano kwatiyo kod ranyisi Davis Chirchir kaachiel kod Soipan Tuya gi Rebecca Miano makoro sani koro oloknegi gigo magibro bedo ka gitimo e cabinet manyien. Nyalo bedo ni kuma yande gintiere wanyalo wacho ni ne gin misplaced sani koro emoket gi kuonde moyangore kod giko sang'o matimore kata bedo ni jopiny to wacho ni ji 6 gi to kwadwa kopiyo. Joluo nogo ngero ni kudni achiel ema to orimi. Seche ma awacho ni kata ka bokora adhiya yamo tawacho ni TV Ramogi rach. Samoro mana ng'ato achiel ema rach e kanyo to kosegole to koro TV Ramogi berabera. Mane wacho ni cabinet en a collective term. To nitiere mana ng'ato achiel kata ji 2 kata ji 3 kata dhano 5 mane nyalo bedo ni jopiny ok dwar. Ok nyal wacho ni kuom ji 22 te mane ni cabinet ne giricho te. Mano wan kaka society wabe nyaka wapane to ang'o marach kodwa, ang'o miyo ji te moyiere cabinet nyalo mana biro joma richo. Omiyo wacho niya, e cabinet mokwongo maybe ne nitie jok maricho. Sani oduog ji dhano 6 to ne gi dhano 22. Maybe jok manodong' ka ema ne nyawach ni ne rach kata mane oganda ok dwar. To ka wawacho kaka oganda ni jogi ne richo te, mano either wariambo koka mondo wabed nitiere as a society gima rach kodwa kaka jo Kenya. Omiyo an wacho ni gima ber